makama duong kata mana nyikwa Ramogi juang nyal kamna no bath TV marge kanyo lemo makama ginero mabende otingo ginero mabende japiny nyalo penjo lemo makama ponono ni ugai mara zimyore lodingo yudo japiny masa moro nchire kata mana pacho ka ber mane mobo yudo. Okay, ahinya japiny gima japiny biro yudo directly to maduong' ahinya to onge abeda ma very clear. Maduong' ahinya ma direct ma japiny dhi yudo to ok ng'eny ahinya en mana niya nitiere chances mag ndiko ji European Union gine African Union kanyo. Koro mago eko chances manya biro. But gima duong' en namba achiel picha ma wadhi bedo godo kaka piny Africa. Iwinjo nikech kata faki mineno cha Chad okonyo mana nikech Chad oting'ore malo ka koro neno yawa piny moluor ma en mana desert onyalo golo ng'at manyalo bedo chairman mar African Union. Mano namba achiel recognition mwadhi bedo go kaka piny. Namba ariyo jakom Raila Odinga nigi rieko moko ma kodonjo go African Union to nitie gik mano nyalo timo kaka gik mangiluongo Northern Corridor. Ingeni ene mano chung ne infrastructure. Koro gik machalo Northern Corridor momako Africa moluorore te moriwo Africa ibiro no nyalo ensure ni ndara mar Northern Corridor koro tim mapiyo zaidi. Then mar adek bedo ni kacha nyalo ywayo mwandu moko mawuok kuom joket mwandu manyalo biro e Africa kendo biro e Kenya nikech koro ingeni bedo ni oja Kenya. But gima duong' en niya odhi bedo gi thuolo mar rito Africa kendo odhi pango chenro mag tich log tich mar African Union kendo odhi bedo no ene morito omenda go ma itiyo go e African Union. Mano e main thing. Nano kara mnaka odira ni kara mnaka moko kuom jotelo bende naloso paro mopogore opogore bende koro